at Joyce Odora Ndasko. Kwa chako tuwak marwe yango kinyi makawuno dago mar mondo mi achako di Samuel Ochienga mano jalup director migao mar chenro mag nyithindo kata mowuok e apisi mano mochung' ne wechego mag nyithinde pacho kae. Budget mano mar higa mar 2025 2026 ang'o manitiere budget no ne nyithindo? Mokwongo amora ahinya nikech sani ka chone wan e sector miluongo ni social protection and welfare to sani koro wan achiel kuom subsectors manitiere kanyo. Koro mano tiende ni weche nyithindo nitiere kaka oketi. To ka wabiro lero maber bang'e weche nyithindo kwa ng'iyo population mar nyithindo gin about 44% of the country. Mamani ng'eni chiegni romo nus mar Kenya. Koro yudo ni weche nyithindo iketo gi e kuonde mang'eny. Weche nyithindo dwaro e sector mar education. Nitiere budget ma okete education. Weche nyithindo nyaka kete health. Weche nyithindo nitiere e sector ma deal gi social protection. Kendo weche nyithindo nyaka bede kuonde ma itimo iluongo ni arita margi ma en welfare margi, child welfare margi, kaka nyaka warit nyithindo from abuse, from violence, exploitation, gi kachalo child labor, gi weche mang'eny. Koro mano bende nitiere kaka iketo gi. Koro iwacho ni weche nyithindo e budget en kata cross. Oken mana ni, oken kama inyalo wacho ni en achiel kama. Gi kata cross many sectors mar budget ma Kenya. Lero kamano. Lero kanyo makare.